Medo e wach chik ma koro wan go nie chik ni, an medo kendo anuoyo ni o concentrate e three thematic issues: fiscal consolidation, economic recovery to gi revenue collection. Economic tax revenue collection ka oting'o nyaka gimiluongo ni giving Kenya a competitive edge. E walero maber kabisa ni tax kata weche mag osuru gi en achiel kuom jok ma joket mwandu ng'iyo. Kapok oketo mwandu e economy ni kata e Kenya ka, to ng'iyo ni to kabiro maketo mwandu, osuru mage mantie gin e rate mane, to ere kaka inyalo bandha gi, to an bende ere kaka anyalo benefit. Nitiere tax incentives, nitiere gik ma nyalo konyo bende investors, to investors go bende gibiro pimo ni to ka Kenya chiwe at rate ma kama, Uganda to chiwe nang'o, Rwanda to chiwe nang'o, Ethiopia chiwe nang'o, Tanzania chiwe nang'o? Nikech nitiere gima iluongo ni capital flight. Jamwandu, jaket mwandu moro nyalo keto mwandu ne e Kenya ka, to ko feel ni Kenya weche mag osuru odhi malo ma cost of production koro ni malo kabisa, to onyalo manyo kendo environment machielo mondo odhiye. Mano biro create gima iluongo ni capital flight, ma bende biro duoko, biro miyo ji mang'eny wito tije, sirikal wito tax, weche mang'eny biro timore. Koro e chik mane wake, ma, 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 mokel sani ni otemo address issues mag capital flight, otemo address issues mag investment attraction, to kendo otemo address gima iluongo ni competitiveness. Competitiveness in terms of koro ka i compare the tax rate mar Kenya ka to gi predictability mar the environment mar or the economy, to nitiere some surety niya Kenya ok dhi bedo gi lokruok ahinya mabuogo ji kata buogo investors in the short run. Omiyo ng'ato nyalo bedo mokel mwandu ne ka. Koro kata investors mane winjowa, watemo wuoyo gi moko kata mane dwa invest. Ang'eyo ji mang'eny temo kawo advantage gi the climate change adaptability, nikech ji mang'eny are interested in provision of clean energy. Ji mang'eny ne interested gi solar. Ji ma, jo wanyalo nyisogi ni koro the environment is stable, the economy is looking good, cost of production kata cost of doing the business is now under control. Biuru ket mwandu mondo koro Kenya odhi mbele. Kenya odhi mbele mar mondo mi wayud tije. Kamano.